Bang'yo nonro mara magina mrabu kata magina kuwuok kuom oganda makono wadhi nyime. Piny owacho mamalo kokalo kuom bad migao mar weche mag Jamni kata livestock development osingo mar tiyo e twech achiel gi tend kaunti ma Siaya mar bero pith mag jamni e kaunti no kokalo kuom chenro mar piny owacho motis ni Kenya Livestock Commercialization Program kata KELCOP seche mag limbe mar sidho chenro mag dongruoge mopogore opogore mitayo kod KELCOP e kaunti ma Siaya. Jagoro mogirore mar migao mochung' ne weche mag pith jamni Jonathan Mweke osingo ni sirkal biro chwalo yedhe mag chanjo ne jamni e kind chenro mamoko mar bero yuto kendo jiwo nengo mag mwandu mawuok kuom jamni e kaunti ma Siaya. Spika mar kaunti ma Siaya ma oloso e lo Gavana James Orengo kwayo piny owacho mondo med yawo chiro ma iuse jamni e kaunti ma Siaya. Is considered to be very important. Honorable Speaker, the national government to consider having this program, especially the animal markets, that we have markets done in Aram, we have one in Boro, we have one in Akala, and another one in East Ugenya, Barober. We have also requested that funds be dispersed in a timely manner, and we have committed as a county government that will ensure our collaboration is smooth and will ensure that sustainability is guaranteed. We will be giving subsidized genetics for artificial insemination to ensure that we can improve the breeds here. We will also be vaccinating in conjunction with the county, run the national mass vaccination exercise so that we can control diseases of our livestock, enhance trade, and also ensure that we observe animal welfare. Daka 54 bang' sa 3 nyakwar Ramogi okawo yweyo machielo Charity Akoth wacho ni watching live